Erokamano Nyakaramogi kuom yiero Ramogi TV kaka tesen mar wang' jowi makelo ni weche manyien kinde ka kinde. Waikore gi weche manyien mag migago, to mokwongo thuond weche. Nonro mar yango gima dine kel muoch mar mach e alwora mar paw ndeke ma Jomo Kenyatta dhi nyime ka duol mochung' ne alap mar ndeke ma pachoka oyango ni majno nosim kapok okelo midhiero. System interruption can occur, and we acknowledge that. We've had a new server system that should be able to support, because it's bigger, it has a bigger space and can occupy more data and the like. Jatend migao mar thieth Debra Baraza olero ni pod nitiere ng'ikruok e okumba mar thieth mar SHA kosingo ni sirikal keto okenge mag chulo gope mag NHIF. Watu wake wanateta ati Bishop Muheria amemkosea heshima. Amesema ati yeye serikali yake ni advertising agency. No, we want to say the Kenya Kwanza government is a PR agency. Jatend duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa osiro wach Archbishop Anthony Muheria konyiso sirikal mondo ket maino e chopo singo mane gimiyo jo Kenya. Nyakaramogi in gi thuolo mar oro ote machok e laini maro mar ote machok ma en 3-600 machiegni nyinga Milton Ochieng' Awuor. Nonro mar masira mar mach manomuoch e alap mar ndeke ma Jomo Kenyatta osechak timo. Mach makamano manomuoch odhiambo manyoro nowang'o lum moti machiegni gi paw ndege ma JKIA machiegni gi apaya ma 75 Airport North Road. Kaka Sharon Ong'ao leronwa, mach makamano nosim gi josim mach akowuok e migepe mopogore opogore kapok nolandore nyaka e paw ndekeno. Kaka kamano wabro kelo ni lipot makamano e thuolo ni eri. Tipo kaachiel kod kanda mopogore opogore manogando lande mbui magi nyiso kaka mach landore kochomo paw ndeke maduong' mar JKIA odhiambo manyoro. Jowuoth mane riko chano wuodhe magi nonyiso luoro magi ni kidek wuodhe gi ochor nyime e kinde mane duol mar ndeke ma pachoka e KAA ne pok ochiwo milome e wi masira makamano. Kaluwore gi milome mane duol mar ndeke KAA oro ne ute fwambo tok saa 3 otieno, giyango ni masira mar mach mane omuoch machiegni gi paw ndeke mar JKIA ne ok okelo ng'ikruok moro amora e wuodhe mag ndeke. Wirani majno ne osim kapok okelo midhiero. KAA wacho ni majno ne osim gi josim mach mawuok e bwo duol mar KAA, jolony mag KDF kaachiel kod josim mach mawuok e sirikand kaunti ma Nairobi. Milome machielo ma oor gi apiso gai mar obila yango ni majno ne omuoch kar saa 12:30 mar odhiambo manyoro e apaya ma North Airport Road ne osim mapiyo kapok olandore. Kaluwore gi milomeno, majno ne osim mapiyo gi josim mach mawuok e paw ndeke maduong' kanyakla gi jolweny mag KDF, GSU kaachiel gi kony mar sirikand kaunti ma Nairobi. Duol mar obila ma pachoka kotudre kod bad migepe mamoko bende osechako timo nonro mar yango gima dino kelo masira mar majno. KAA bende yango ni majno ne ok okelo hinyruok moro amora. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Moko kuom jotelo matiyo machiegni gi jatend piny William Ruto kotelnegi kod jatend migao mar teko Opiyo Wandayi onyiso Archbishop Anthony Muheria mondo chimre tir gi tije kendo we donjore gi chenro mag sirikal mageto yango ne jopiny gigo ma gibedo ka gitimo. Ma obiro bang' Muheria wuok tung' mosuo gi sirikanda kosundo sirikal mondo mi kuom siko mana kalando gik ma gibiro timo kar chopo singo mane gisingo ne jopiny higni 2 mosekalo. We have a duty to communicate our development plans. That is what we plan to do. We also have a duty to communicate what we are doing. Similarly, we have a duty to communicate what we have done. And that is something we shall continue to do without any fear of contradiction. All governments of the world always tell the people what they do. And it is their duty. In fact, for us, it's in the Constitution. We are doing something called public participation. Mambo ya kanisa na uongozi wa taifa sinaenda sambamba na yule mwingine hawezi kucross the other side. Wachaneni na mambo ya siasa, ili siasa iko na wenyewe. Wakati tunapokuja hapa tukiongea maana ya miradi na tukisikiza maoni ya wananchi, we are not advertising. We are basically listening to the people and delivering to the people.
Jatend duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa osiro wach mar Archbishop Anthony Muheria manowacho konyiso sirikal mar tend piny William Ruto mondo mi oket maino e chopo singo manomiyo jo Kenya kendo were gi tim maloko sirikal bedo kar kambi milande weche. Koloso e kinde iko more gwenge ma Sipala e kaunti ma Bungoma, Wamalwa nowacho ni sirikal siko kalose wi chenro mage kar ketogi e tim. Bende okwayo put manochuogi mondo yier commissioners mag IBC mondo tim apiyo yiero jokanyo manyien mag IBC mabiro tayo chenro madundo mag yiero e wards kod kuonde chung' od buche mopogore opogore. When he was the second child, a born child to Mr. Eric, you have stood with us. Ni ukweli ya kwamba serikali ya Bwana Ruto is very good in PR. Wamekuwa huku kwetu siku 6. Sio mbali na hapa. Ruto alikuja, nafikiri ilikuwa Lugulu hapa. Naamuni. Aka launch transformer hapa Webuye East. Na hata post na waya hatukuziona. Na zile ndege alikuja nazo ndege 6. Ukichukua ile pesa alitumia kutoka Nairobi kuja Webuye East ni mamilioni ya pesa. Inashinda hata ile soko ya shilingi milioni 50 alifungua. Hiyo ndio tuko tunasema ya kwamba stop this PR. Najua ya kwamba watu wake wanateta ati Bishop Muheria amemkosea heshima. Amesema ati yeye serikali yake ni advertising agency. No, we want to say the Kenya Kwanza government is a PR agency. E kinde ma pod jo Kenya dhi nyime gi ywago manen jakom mar IBC machon Wafula Chebukati, moko kuom jotelo ma pacho ka dwaro ni sirikal okaw ting' maliende. Ka gitwak gi jopiny e gwenge mag Gatundu South e kinde ik mar Eunice Njahira mane tiyo apisi mar NGCDF mag Gatundu South, jaod bura makono Gabriel Kagombe oyango Chebukati kaka jal mane jaratiro e kinde mane ane apisi, ka koro kwayo sirikal mondo mimose niro Chebukati luor makende kinde ik mare. Moko kuom jodak makono yango ni Chebukati oyo duol matayo weche mag yiero pacho ka amarach e kinde ni mado konyo gi ng'ado rieko e weche mag yiero. Mtu mkakamavu, mtu mwenye shupavu, mtu ambaye amepigania haki ya Wakenya, mtu ambaye hakuogopa, hata akiogofia, akipatiwa mambo ya uoga, alisimama kidete na akasema kwamba haki ya Wakenya lazima ipatikane. Kwa hivyo mimi nasema huyo ni shujaa ambaye anafaa kupatiwa heshima yake. Mimi najua hata nchi hii na serikali hii itampatia mazishi ama buriani ya kufaa kwa mtu ambaye ni wa status yake kama shujaa wa Kenya. Jatend migao mar thieth Debra Baraza oyieni okumba manyien mar thieth mar SHA osebedo kod ng'ikruok kendo gichano mar medo bero lony manyasani mar tieko ng'ikruok ma kama. Kaka jafwamb weche mar Waifi Nyakidi lero, Baraza omedo ni gitiyo kachiel gi piny owacho mar yudo yore mag tieko gope mag NHIF. Koloso e gwenge ma Kisima kaunti ma Samburu, jatend migao mar thieth Debora Barasa oyango ni gwenge motuo pod ni piny ahinya e weche mag ndikruok ne okumba manyien mar thieth mar SHA. Achiel kuom gigo mathiro ndikruok ne SHA e gwengego en pek matiyo gi lony manyasani mar yor mbui. We noticed that the ASAL counties are not having high registration. One of them being the long distance. Secondly, again, the issues of system, internet connectivity concerns, among others. Kaluwore gi ma, Barasa omedo jiwo chwalo omenda moromo ne migao mar thieth kaka achiel kuom yore mag neno ni ndikruok ne SHA omedore e counties go moting'o Samburu, Turkana, Wajir, Mandera kod Marsabit e kinde mamoko. There's need for facilitation so that we can improve registration in the ASAL, and you can really see for those that have benefited even in the county referral hospital why it is critical for one to register in the Social Health Authority. We have encouraged the county government to work towards ensuring that patients have their identification cards. That way we'll have a seamless utilization. E kindego, Barasa oyieni okumba manyien mar SHA osebedo kod ng'ikruok gino mamiyo oganda kod ute thieth rito ahinya mar mondo mi giyud chenro makare. This is not new.
systems do have challenges. And even when you look at the best systems in the world, NHS, waiting time is always a challenge. System interruption can occur, and we acknowledge that. We've had a new server system that should be able to support, because it's bigger, it has a bigger space and can occupy more data and the like. Komachielo, omedo ni piny owacho kachiel koten migao mathieth tiyo matek maneno ni gope mag NHIF otiek chul. Matok ute thieth mag ji giwegi e bwo mabul mar Rufa chwalo ng'ur margi e wi gope maromo bilion 30, kendo wacho ni chakre tarik 24 dweni gibiro weyo chiwo chenro mag thieth e bwo okumba mar SHA. I believe that the PS for medical services also address the concerns and the grievances by the Rufa team, critical to them being NHIF debt, of which we are sitting as a ministry to review and see how we can have a plan so that we can gradually, pay off the debt. We are declaring an indefinite suspension of Social Health Authority services due to unpaid arrears, NHIF arrears, and an unworkable outpatient reimbursement model. Efinya Kidi, Ramogi TV. Nyakaramogi en thuolo mar kawo yweyo mokwongo e chenro mar migago, kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua ni huruma zako tu Baba, nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua. Naitwa Victoria Naza. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811*381#. Kumbuka, sikiza na Citizen nyumbani kwa wasanii wote. Bado manyien kod talanta manyien duto romo kamora chiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Puonjo thum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Bado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Love is a beautiful thing, and this February, Viusasa is all about love. Watch Boy Child Under Siege as Ochi and Linda get ready to eat a nicely prepared meal. Kuna mtu ameita zimamoto? Of course, Mr. Firefighter. But Linda's parents ruin the moment. In Love Bads, Annie and Farida fight over Jimmy's love and attention. So is this all about the movie? It's not. It's either me or her. And in a brand new season of Monica, Monica's love for Mariga is unmatched, but her obsession over Bob is undisputed. Watch all these and more romantic stories only on Viusasa. I miss your touch. Ngeso kangeso saparga chiel mamidhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso kangeso sapaga chiel mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka
kama wabiro budho manyanga kowakelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero ngeso ka ngeso sa 11 mamidhiambo mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyasi ma 49 mar riwruok mar laktache mamine ma pachoka kata Kenya Obstetrical and Gynecological Association (COGS) nobagi e magawa moro e buore Nairobi. E kinde nyasino, Laktar John Ong'ech noyudo mich mar bedo laktar maberie moloyo e chiwo telo makare e thieth mar mine. In recognition of distinguished leadership in obstetrics and gynecology and well-deserved presidential recognition for medical excellence, the award goes to Dr. John Ong'ech. Migawo mar thieth koro wacho ni e ndalo mabiro jo Kenya ibiro chiwnegi opande kaluwore kod nonro mondiki e sach nyuol. Kane osiro wach mosebedo mapek e pachoka e dayo dhoji, migawono olero ni chenro manyien ni oting'o kaachiel kod choko nonro e sach nyuol ka en okang' mageto neno arita makare. Maeri obiro e sama migawono wacho ni kit dayo dhok no ok en mana ni timo e gwenge ma nyandwat ma Kenya kende kaka iparo kod thoth ji, kata kamano e gwenge duto ma nitiere kiew. Kaluwore kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen, chik manyiche nochiw kod jatend piny e dayo dhoji mawuok nyandwat ma Kenya ne ok en siasa. Owacho ni piny owacho oketo wang'e e arita mag tong' ma Kenya ka nonro ma kamago ibiro tim kinde ka kinde. Also responsible in ensuring that Kenyans enjoy rights equally without undue discrimination. We have enhanced the Huduma centers across the country. We have also digitized these services. So it's very easy now to apply your ID from the comfort of your constituency, and all the documentation is sent directly to the National Center in Nairobi, and you get your ID in good time. Jopuonjre manyiri matindo mosenyuol e kaunti ma Machakos koro nigi thuolo mar dok e skul kendo e bwo chenro manyien motise ni Second Chance to the Girl Child. Chenrono nochaki kod jaod bura ma kaunti ma Machakos Joyce Kamene Kesibi mageto konyo nyithindo manyiri manogamo remo ka nitiere skul mondo dog e skul tok nyuol. Kamene oyango ni chenrono osekonyo nyithindo manyiri maromo 150 modok e skul e gwenge mopogore opogore e kaunti ma Machakos. Kamene geto ma chako chenro mar jiwo nyithindo manyiri mosenyuol kendo miyogi sir kod puonj mar nyiso ni nyuol ok en giko mar sombgi. Please nikikuita jipange. Girls who are from very humble. We know in Mwala and especially we've had a lot of teenage pregnancy, and that is why nilianzisha hii program ya Second Chance to the Girl Child, and I'm happy so far in the entire county we are heading to around 150 young girls wenye tumerudisha shule tena. Tunaendelea kuongea nao na tunawaambia kuteleza si kuanguka. Hata wakizaa, we want to work with them, we want to build their future because it is not the end of the world. Na pia tuongee na wale wengine ambao wako shule bado. Chenro mar chwalo kati mohala maduong' Mathika nyaka rang'iny mar boma maduong' e pachoka osechakore ayanga ka igeno ni obiro kelo ber mathoth ne jodak makono. Moko kuom jotelo makono kotelnegi kod gavana ma kaunti ma Kiambu Kimani Wamatangi yango ni chwalo kar timo ohala Mathika nyaka rang'iny mar boma maduong' dhi kelo dongruok e gwenge makono. Rowere makono bende nyiso geno ma gin godo e yudo thuolo mag tije e kinde mabiro.
Hiyo mashule yote mumesikia wametaja, tumejenga. Nimewambia mambo ya mashule. Mahali kazi imebaki kidogo ni hii mambo ya hizi barabara kwanza. Na barabara nataka ni confirm kwa Wanadhika ya kwamba hiyo barabara vile mmetajiwa, hiyo barabara hapo, hiyo ya Gatitu, hiyo tunatengeneza, tunaweka lami yote, hiyo stage ya kuteremka huko chini, hiyo barabara, hiyo Maram Road ya huko upande wa Goingwa, hizo barabara ni za Wamatangi, nitatengeneza, tunaweka lami. Nakuru County was chartered in the year 2021. They had taken 4 years. Eldoret was chartered last year. They had taken 3 years. And going by that sequence, it means that our journey can take even a shorter time. Kama ICT hubs zitengelezwe, kama ikuwe smart city, ndio youth wapate hadi opportunity za kazi. Hizi hubs za computer zikuwe places kama Kowad, zikuwe mingi sana. Unapata kuna wengi wanatoka mbali, hub ikiwa moja. Piny owacho ma kaunti ma Mandera oyango chenro mar chanjo mar tuo mar polio e sub-counties 9 ma kaunti no. Chanjo ma kamano geto jogo modak kendo kale tong' kadhi e pinje malibamba ma Ethiopia kod Somalia. Jochiw thieth ojiwo jodak e gwengego mondo mi oter nyithindo e chanjo e kinde ka kinde ma ok mana mar polio kende. Purpose of our visit here is to ensure that all children under 5 years are vaccinated for the polio campaign. And our target, we have no specific target for the crossing point because children can be many here. However, in the normal static points on the Kenyan side, we have an average of 150 to 200. And for the crossing points, any can be there. But the target we give to the team is around 200. So we are glad that all the team have come here together. This is the most busy crossing point in both sides of Ethiopia and Kenya. Hakikisheni mtoto akizaliwa ameweza kupata hizo chanjo zote ili tuweze kupigana na magonjwa haya yote kwa ujumla na sio ati tunapigana na ugonjwa mmoja peke yake. Kwa hivyo yangu ni kuwahimiza ya kwamba let us empower our children kwa kuwapa elimu na pia kuhakikisha wako na afya nzuri. Apisa mag piny owacho dhi nyime gi timo apedha ne jogo maluwo rode kod mwandu ma ok opuodhi kowuok e piny libamba ma Tanzania kadonjo Kenya. E kinde mamoko kuom jo-Kenya modak e tong' pinje ariyogo ywak ni apisas mag piny owacho mako nyaka mwandugi ma ok owuok e piny libamba ma Tanzania. George Juma nigi ler mathoth. E kinde ma jumbe ariyo apisas go mag piny owacho ma oting'o mago mawuok e bad migawo mochune choko osuru, The Kenya Revenue Authority mang'iyo rang'iny go mag mwandu, The Kenya Bureau Standard, Obila kaachiel kod moko osebiro ka jiwo pedho mag mwandu moko puodhi mawuok e piny Kenya kadonjo e pinyno mar Tanzania kaachiel kod mawuok e piny Tanzania kadonjo e piny Kenya. Government is losing a lot of revenue. And it's not just these few that we have arrested. There's a lot that is coming through the border. So what we have done as a security team is that we have organized teams that do patrol. Whatever needs to cross the border and let it cross at the right place. Apedha nus biro ka koro geto road ma mwandu biro ka koro luwo kadonjo piny Kenya kaachiel kod pinyno mar Tanzania. En apedha bede koro kose moro kuom jo Kenya ma odak e gwego ma Kuria West e tong'no mar piny Kenya kaachiel kod Tanzania mawacho ni moko mapisas go mag piny owacho osebiro ka koro mako nyaka mwandugi ma oting'o oduma magipuro. Tumepatana na askari wanakuja wakatusimamisha kufanya kazi, yani kulikuwa na hali ya taharuki. Imefikia muda ambapo nilikuwa na mahindi nimetoa shambani, sina kiwanja sehemu ninayofanyia kwenye store. Kwa hivyo nilikuwa nimepata kiwanja karibu kwa eneo la chifu hapo. Nilikuwa nimeshusha hiyo mahindi kwenye kavero ili nianike. Cha ajabu sasa wamekuja hao afisa wenyewe wamezunguka hiyo mahindi, wanasema yameshusha kutoka Tanzania. People are complaining that they are being harassed, but we are not targeting to harass our farmers. If you are doing the right thing, you have no reason to fear. But if of course you are doing the wrong thing, you have every reason to be afraid, because we shall surely arrest you.
Jo Kenya gi moda gwego ma Kuria West wacho ni apedhani osethiro handgi to wenye mago duma igwego ma Kuria West. Vijana wengi ambao tuko hapa tunategemea kazi ya kubeba na kushusha. Ina maana kama masozi imefungwa, sisi kama wale vijana marodas ambao tunaofanya hiyo kazi hatuna kazi. Na ni wengi tunaotegemea hapo. Ina maana vijana wengi wanaofanya hapa kazi hawana sehemu nyingine wala hawana kipato chochote, wana mali wanategemea kama wanaweza katoa riziki. Hindi ni ananunuliwa Kenya na tunayapandia hapa na wakulima wanaleta mahindi hapa. Sasa serikali ambayo ni ya Kenya, ambayo ni KRA, wanakuja kutuzuia tusifanye kazi. Kamishona ma kaunti ma Migori Kisilu Mutua wacho ni piny wacho wito suru mathoth nikech mwandu mawuok e piny Kenya kadonjo e pinyno mar Tanzania kaachiel kod mago mawuok e pinyno mar Tanzania kadonjo e piny Kenya ka oluoro ode. Because these things are carried by Kenyans by boda. So when you are assisting a foreigner or you are assisting somebody to cross with these goods and they are undeclared, they are goods that have not been taxed, we are losing a lot of revenue. Kisilu ne wacho ni ka okalo kuma pedhani gisemako mwandu mathoth ma ok opuodhi ma oting'o kwiri mar cyanide maromo kilogram 200 mane okal gerodego ka wuok e piny Tanzania ka ikele pinyno ma Kenya. We have had quite successive raids. We have been able to arrest 200 kilograms of sodium cyanide, as you know, a very dangerous chemical which is being used by miners. We've been able to apprehend 400 kilograms of explosives. Moko kuom apisas mag piny owacho ma oketi mondo korit tong' mar piny Kenya kod Tanzania iseyo kuom mwandu ma ok opuodhi ma osebedo ka koro kalrode. We do patrols. We have a border control unit that is there. And sometimes I have also to admit that some of our officers are also compromised. Sometimes when they go there, because we have cases where these people are arrested either in Kisii. So how did they cross? It means that somebody compromised, because you can't travel all those over 70 kilometers and no police officer stopped you. George Juma, Ramogi TV, Migori. Gisigana ma George Juma kowuok e kaunti ma Migori wachope giko mar weche manyien mag migago gi thuolo ni waiko ni mathoth mabro kelo ni weche manyien mag ang'ich welo kod weche manyien mag oimore bang'e saa 1 gi saa 3 kaluwore kamano. Nyinga Milton Ochieng, bed godiechieng' mokwe. Discover the magic of Turkey na View Travel. Cruise Istanbul's sparkling Bosphorus, savor authentic Turkish cuisine, explore rich history on Byzantine and Ottoman tours, glide on Bursa's cable car and soak in Cappadocia's captivating valleys. Your 5-night Turkish escape includes flights, transfers and unforgettable adventures in Istanbul and Cappadocia from $1,443 per person sharing. Angukia deals Moto na View Travel. Book now, lipa polepole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254.